Jagoro riwruok jopuonj KNUT Collins Oyuu kod duol mandiko jopuonj TSC oket ler malong'o ewi siem manyocha duolno chiwo ewi kaka jopuonj tiyo gi kuonde tudruok mag mbui. Oyuu wacho ni kuonde tudruok mag mbui osebedo kuma motegno e yore mag tudruok ma kendo jopuonj bende owinjore mi thuolo mar tiyo kodgi mana kaka ji mamoko. Oyuu wacho ni TSC ok owinjore onywand jopuonj duto e kum ma imiyo mago matiyo marach gi mbui. Kata kamano, olero ni KNUT ok bidok ne japuonj mora mora matiyo marach gi mbui. Olose paw tuke ma Bomet Green Stadium kinde nyasi mar dhialo jopuonj mantie kod ng'ol. I want to say here and now that our members and our officials shall correctly use social media. And anything to the contrary, we shall advise our members. And in our piece of advice, we shall call upon them to have it at the back of their minds that they are professionals. They are teachers and they are professionals. A teacher should be one who teaches even by action. If you are a union official, na kazi yako ni kugonganisha watu on social media, you'd rather leave the position that you hold. Sit somewhere and get people to engage in that line, and you shall not be engaging our teachers as an official of KNUT kwa njia ya kugongana. I also want to tell the leadership of KUPPET, misuse of social media, please mkatae.